Jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Migori osiro winjruok mane kuku mar ODM mong'ere kaka ODM Central Committee ochopo e kinde romo mar manotimore e kaunti ma Kilifi. Winjruok moting'o riwore kod duond buche siasa mamoko motelo ne yiero maduong' ma higa 2027. Jokanyo mag ODM kotelnegi kod jalup jakom mar kaunti ma Migori Peter Kainda wacho ni gintiere kod adieri kod jotend ODM kotelnegi kod ogai ma duond burano Oburu Oginga kendo gidhi nyime kod sirogi. Giwacho ni kaka jotend ODM e kaunti ma Migori, gima duong' masani gitimo en rwako ji mang'ien e duond burano kaka yo mar tego duond burano ero e kaunti ma Migori kono. Wan bang ten budget agenda ma chano wach Kilifi, wan e riwruok bang jotendwa gima ne giyalo kendo wariwogi gima wadwaro machielo en riwruok mabiro chopo nyaka grassroots. Wadwa chako tego chama ma wanyalo kawo loch ka wan kendwa. To kofulo ni kata ka walosore mondo wakaw loch kaka chama, to ok wanyal wuoyo gi chama mamoko. Mane ma jatendwa mar chama wacho niya, wamiye thuolo, chama wacho no miye thuolo sama waikore kaka chama mondo wakaw loch, to waikore bende mar wuoyo gi chama mamoko ma ok wanyal donjo e loch kaka wan, to waikore gi chama moikore ma wanyalo riwore go mondo wadonje loch. Mondo wateg party no joma mine, wadwa ni mondo wabed gi buche pa sub county kaka sewacho, mondo party obed motegno. Nikech Migori kae mane party otegno, kendo baba ne wacho ni kae bedroom ne. Omiyo wabro wuok oko mondo walandi njili mar ODM Migori County, mondo Migori County obed gi party motegno. Tumekubali na tunaunga mkono. Na pia tunasema ya kwamba katika chama chetu cha ODM tunaomba tuwe na umoja na uelewano kutoka ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini.